nwatemo tudregi our sectors from Kisumu, Homa Bay and Oyugis. Nywa winjore maber ni geche te mondo duogi maka joma no chiko itgi nyoro tapa no winjo kanyaka jakoma Kisumu no lendo nyoro ni sekte jo geche te mondo we duoge ndara. Kendo kauna pa nitie pogruok matin gi nyoro kata gi nyocha ni onge gari totally to nikech ne ji pod luor no miyo pod geche no chungi. Omiyo kano chopo nyoro geche no chako biro kadong to order mane jo Kisumu golo mane oselandi nyoro wan kaka Migori County wan bende nywa sebedo piny ma wacho ni nyaka koro tikwi bedi kalori to kora mano bedo kelo tungni matin kwi kosebedo geche osechako biro kendo wan gi geche menap makata nyithindo pod neno kage wan gadieri ni gibiro dhi skul duto monge mabiro rem. Atemo wuotho kang'iyo gi stage kacha no ka samoro kwan mag jopuonjre ano ka pod jo matatu manyo jopuonje mondo donji to kato ji ng'eny. Nyalo bedo ni kuonde moko jopuonje pok owuok mang'eny mar idho nyamburko moko kosang'o me kuonde moko manyo jowuoth to kato ji ng'eny. Kuonde moko nitie skul ma nyithindo pok owuok mang'eny kalore gi luoro. Then nitie kun moko maber nyithindgi biro chakre saboro kadhi mbele kucho. Mwang'e ni ka mbele kanyo nyithindo biro medre maonge nyathi biro many. Problem manitie ni kae obedo ga busy nikech en yo achiel kamiluongo ni Eldoret. En yo achiel ma geche ne nitie mana specific vehicle manyaka dhi kanyo. Wan geche kaka premium madhi Eldoret, wan gi geche malo kachacha mamoko mabende nitie kar geche 4 kata 3 mabende dhi Eldoret. Koro geche gi bet kok ng'eny ahinya there while other sectors to geche nitie kendo enough mabiro ting'o nyithindo kaka nywa sepango nyoro ni geche nyaka dhi. Even kwa dhi Kiancha ni wasiwuotho nyaka kono mwaketo kwe kindi lweny manene kindi jowa gi jokocha kalore kora manyogo makoro wechego waseketo gi mopen makata sani kwine mane pod waloso kendo wane loso kwe mondo geche odhi duto te kun maginyalo dhi nyithindo dhi skul go te kalore nitie nyithiwa bende somo Kiancha Kuria kono to nitie thijo Kuria bende somo koni manyaka bed ni gin te gidhi kun mane skunde gigo nitie mondo gibed maber kendo gibed kachiel kode kwe. Omiyo onge nyathi mabiro fail moko dhi skul odiochieng' ma kawuono. Kwayo maduong' makwayo ni onge bedo mar nyathi skul e bus park unless no onge gari kaka magi onge gari kani ema ginyalo bedo ka giwait gachi mondo biro tingi. To onge bedo ma nyithindo bedo skul stage kaka gijabiro to gibedo ariya branda man no wase cancel makendo wan gi youthwa makono gima timre kamano tibiro kaw ni action. Kwati kwasano ka samoro jo matatu moko medo nengo kata korio un kaka jo sector no amusho sector mo matatu okang' mane musir mane ni onge nyathi skul kata nengo komedi e yon moko winjore. Migori County Saol nyo waseloso mwatieko onge ng'ata ma oyiene medo nengo mana kaka one of our clerk osewacho onge medo nengo en mana kaka nyithiwa medo nengo go gine mawagi makimedo gi nengo timedo mane nyathini imedo mane nyathi nyawadu emimedo ne omiyo nengo onge momedo kata ki somo malokocha onge nengo momedi kibiro karka osewachi ni onge nengo momedi wan gi nengo one flat rate manyo watiyo go chon pod watiyo nyaka sani ok watemi ni tie nyithindo ng'eny koro omed nengo dhi malo mani waselo county ma Migori. Yes. Erokamano ahinya mano moko kuom jonyuol kaachiel kod joma nitie sector no mar matatu bende nyaka sani koro oseyango okenge mag simane jopuonje koro chope skul e yo mowinjore ka bende koro pod wan kama to e giko modo chieng' ma kawuono be jopuonje dhi do thuolo ma chope skunde mopogore achiel kachiel koro tedi nyaka e county no ma Kisii kama bende nyawoda Crispin biro mi mathoth ka otende kod yepo no mar skul. Erokamano Juma awinjre yo makare ka injire county no ma Migori anantiere county ma Kisii kama ne wachako bedo kar idho nyamburko ma Kisii chakre saa 1 okinyi kendo kane waloso kod jogo ma gin weg nyamburko e county ni ne giwacho ni ok gidhi medo nengo mar wuoth kaluwore kod nyithindo ma dhi kuonde mopogore ma sani opong'o bomani ma Kisii. Kata kamano sama wuoyo kodi ni nengo no osemedore kendo inyisowa ni omedo diriyo kaluwore kod kaka nok mag geche ni do bura pod okwamo e stage ma Kisii kama wantiere apaya mawuok Kisii kochimo Kisumu. Adwani mondo alosa gi jok moko kama tin ginyisu ni weche chal nang'o e county ni ma Kisii mondo gilernwa ne ni eti nyaka sani kaka jonyuol chenro chal nade. Hebu karibu katika runinga ya Ramogi, tuambie wewe kama mzazi hali imekuwaje? Je, umeweza kupeleka mtoto wako shuleni na nauli ikoje sasa? Kwa majina ni Evans Lamenya. Kwa saa hii nauli iko juu, ndio maana tumeona gari wameongeza nauli. Wazazi wanaendelea kuteseka, wanahangaika. Unaona hii corona ndio ilisumbua wazazi,
Alafu tumeingia uchaguzi, ndio umefanyika, wazazi hawakuwa wamejipanga vizuri. Sasa ndio tunaomba watu wa transportation ingalau wachari wazazi, ingawa mafuta yako juu, lakini wachari na wazazi na wao na kila mtu anajitahidi na wao angalau wachari wazazi wetu ili watoto waweze kurudi shuleni. Alafu wewe labda mtoto wako alikuwa anaelekea maeneo gani na nauli uliambiwa ni pesa ngapi kutoka ukilinganisha na jinsi hali ilivyokuwa hapo awali? Wangu wanaelekea sehemu za Keroka. Nauli iko juu kidogo, walikuwa wanachachi 100 lakini sasa wameongeza. Hapo ndio nasema au watu wa magari na wao watuchari kidogo, sababu sisi sote tunaumia. Hali tunajua ni mbaya, wanatuambia uchumi ni mbaya, ndio tuweze kuvumiliana. Uchumi kirudi vizuri ndio tuone hiyo serikali imechaguliwa, tuone kama itasarekebisha hayo maneno. Asante sana. Mana kaki mimi na mana chelkom jonyuol mabene jati oala mar pikipiki town e bobani makisi kolerono kaka weche chal na pile na Keroka pile chulo ga 100 to nyaka sani iwacho ni nyaka chulo 200 ka dichop e bobani makero wakata kamano kidogo ma yuaka ina gi nyithindo mawuok e county ni Makisi kochimo kuonde maboyo machalo kaka Kakamega, Nairobi, iwacho ni nengo omedore buora kendo bang' kano angne Mohamed loso kod jogo magin jonyuol mawuok kuonde mopogore gilerno kaka weche chalo kakoro sani waduwuok kama wantiere ni kwa chimo skunde mopogore wane kaka chenro chal kaka nyithindo medo donjo e skunde. Wenyalo paro migawo mochung'ne somo kotelne kod jatend migawo mochung'ne somo Profesa George Magoha osebedo kowacho ni kata obedo ni nyithindo odok e skul kinde ni ok oyiene jotend skunde mondo riembgi ni mar idwa ni mondo gibed e skul kendo ok gigen sirikal geno ni nyithindo bedo e skul moko bedo kod rochruok kaka maniche waneno wigi 2 mokalo mane yiero omiyo skunde lor kuom wigi 2 ka nyaka odiechieng' ma kawuono koka nyithindo dok e skul. Ang' wamiu kendo ripotno kaka weche chal e skunde mopogore kaunti ma Kisii kata watudre kodu kanyo gino ma jotend skunde wacho kaluwore kod yepo ma itimo odiechieng' ma kawuono e Kenya mangima. Erokamano ahinya Crispin Otieno kowuok e kaunti ma Kisii. Nyako Ramogi Tv mana kaka isewinjo nitiere kuonde moko makoro osemed mano nengo mar wuoth. Kata kamano jomigori to singo ni jopuonjre duto mabende sani koro podi nitiere kar yiengo nyamburko kata mano bus park mayudore e kaunti ma Migori to giduto gibiro yudo geche mabiro terogi e skunde mopogore monego bed ni gichope odiochieng' ma kawuono. Kinde mabende migawo mar somo noselando ayanga ni skunde duto mapacho kae iyawo odiochieng' ma kawuono. Kata kamano kawadhi mbele en ni jalar kom gavana ma Mombasa kod otiko mar ODM Abdul Swamad Nasir okwedo duel matayo weche mag yiero e pacho kae IEBC kuom choro yiero madundo mar kom gavana e kaunti ma Mombasa. Swamad otuo ni choro yiero makamano mayo jochung' kod jogombolo ratiro margi. And we're not going to allow an individual to violate and rape the constitution of this country, shred it into pieces, because there are only 3 instances where an election can be postponed. One, in the event that there's a serious breach of security. Let me ask you, have we had any incidences of violence in Mombasa? Nothing. None of those people, none of those staff members have even said that their lives are being threatened or anything at all. Do we have any natural calamity that has happened in Mombasa? Do we have any breach that has actually gone to show that there's been a malpractice? Nyinyi mnawachukulia vipi watu wa Mombasa na watu wa Kakamega? Just because we are loyal to Azimio? Will not allow it. Haiwezekani. We are going to go to court. We will go to court, and we are going to expect an order that those elections shall be on the stated date. Mutachelewesha lakini hamwezi kuzuia. The intention is very simple. They are in their wild imagination hoping and praying that the Supreme Court ruling will rule in their favor, ili waingie waweze kubadilisha hizi mambo zao vile wanavyotaka, waweze kucontrol Mombasa, waweze control zile county nyingine. Atubebu kifala.
Doho osechako keto ikruok ne winjo bura motenore gi duoko mar ombulu mar jatend piny. Ma en bang' kweth mar Azimio la Umoja One Kenya lieko mar luwo yor chik e chwalo ng'ur margi kotenore gi duoko makamano. George Bati gi ler mathoth. Ndalo achiel bang' kweth mar Azimio la Umoja One Kenya yango ni gidhi luwo ling'any mag chike mar manyo ratiro kaluwore kod duoko mar ombulu mane oyangie William Ruto kaka jaloch. Ikruok koro chakore e doho poni ibiro chwal ng'ur makwedo duoko mar ombulu no. E doho ma Milimani e kaunti ma Nairobi, chenro koro chakore. Apisa mag obila ne obedo kod romo mokwongo mar keto kare kaka gibiro keto arita e alwora mar doho no kod ei agola ma igeno ni biro winjie bura poni ochwal ng'ur e doho. Kotelnegi kod komandant mar obila mang'iyo weche mag doho Lazarus Opicho, obila go omiche kamar biro keto wang' ma ok diamre e kinde ma iwinjo bura ma ilieko chwale doho kod kweth mar Azimio la Umoja One Kenya. Kaluwore kod Opicho, onge ng'ata ng'ata ma ok binywande bura ma ibiro yiene donjo e doho poni ochwal ng'ur e doho. E agola ma joyal buche 7 mag doho maduong' mogik ma winjo bura motenore kod duoko mar ombulu mar jatend piny biro bede, kombi oseiki. Kata kamano, mana okinde kod joyal buche kende eme biro yiene gi donjo e agola no ka obila mani kod lemo mamalo ibiro keti e dhot mar neno ni mana joma opuodhi kende ema oyiene gi donjo. Bura no igeno winji kendo ng'adi kod joyal buche 7 mag doho mamalo mogik kotelnegi kod ogai mar doho maduong' Martha Koome. Martha Koome ne oyier kaka ogai mar doho higa mar 2021 kendo bedo ogai mar 3 mar doho e bwo katiba manyien mane oganda jo Kenya opuodho e higa mar 2010. Koome ma bende miyo mokwongo e lemono Thurka biro chwo kom e bura mare mokwongo makwedo yiero mar jatend piny Kenya kaka ogai mar doho poni ochwal ng'ur e doho. Philomena Mwilu men jalup ogai mar doho kendo mani kod lony mar arieya kaka jayal buche doho mamalo biro kelo lony mare burano bang' bura maket kod mano ma higa mag 2017 kama ne giwito loch mar Uhuru Kenyatta bang' ng'ur manochwal kod kweth mar NASA. Burano bende ibiro bede kod jayal buche Smokin Wanjala ma osebedo e doho no chakre 2011 kama dhi bedo bura mare mar 3 motenore kod duoko mar ombulu mar jatend piny bang' mano manomaki higa mar 2013 kod 2017 ka e bura mag 2017 ne ogoyo ombulu mar wito oko loch mar Uhuru Kenyatta mana machal kod jayal buche machielo Isaac Lenaola ma bende ne ogo ombulu ka othir kod loch mar Uhuru Kenyatta e kinde bura mag 2017. Jayal buche Mohamed Ibrahim ma bende nachiel kuom jayal buche mokwongo e doho maduong' mogik Supreme Court igeno ni dhi kelo lony mare burano kata obedo ni ne ok ogo ombulu e kinde bura mag 2017 ka Njoki Ndung'u mane osiro loch mar Uhuru Kenyatta e bura mane joriwruok mar NASA ochwale doho bende dhi chwo kom e burano. Gi lony mare mar higni 34 kaka jayal buche, William Ouko mane ogwele doho no higa mar 2021 bende en achiel kuom joyal buche mabiro winjo kendo piedho neno ma ibiro chwal e nyim doho gi kweth mabiro mako bura makwedo loch mar William Ruto kaka jaloch e yiero mar tend piny Kenya. Banka kweth mar Azimio kwedo duoko mar yiero e kom tend piny kendo yango ni gibiro kedo ne ratiro margi e yor chik. Jopiny bende medo golo duondgi e wi okang' makamano. Ali Abich ne ogwelo pach moko kuom jodak ma Homa Bay County. Tich ariyo jumani jalar kom tend piny kod otiko mar Azimio One Kenya Alliance Raila Odinga ne okwedo ayanga duoko mar yiero manoyango William Ruto kaka jaloch e kom tend piny. Jo Azimio ramo ni gibiro kedo ne ratichgi e yor chik ka koro nenore ni ginyalo chwalo ng'ur margi e doho. Jopiny moko oyiego okang' mar luwo yor doho. King'iyo Article 22 gi Article 258 mar the Kenyan Constitution wacho maber ni every person has a right to institute legal proceedings kopo ni there is a denial, infringement or a threat to the constitutional values mobedo anchored within the premise mar the law. An gi pacha na wuon aneno ni okang' mano ka ono winjore makare. Moko kuom jotelo mawuok e imbo mar piny Kenya bende orwako wach makamano ka gikwedo duoko mar yiero mar jalar kom tend piny. Hatuna reject zile results za jana za presidential elections kwa sababu zilikuwa zimeibiwa. Tuko na imani ya kwamba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga bila ameenda kotini, those results za jana zitakuwa overturned. IEBC vile imetangaza kuwa kupitia kwa Chebukati kuwa Ruto ni president elect. Sisi tunasupport wale 4 commissioners wale wamesema
uchaguzi haukuwa halali, na rais, tunaamini rais ni Raila Amolo Odinga. Jopiny moko to wacho ni gionge geno kod doho. Kot be idhi mana mawa, kot dhi yuare ma pod idhi mana mawa jowadu. Ok wadwa dok e yiero. Wadwa ni commissioners ang'wen ka oland mana ni babe oloyo. Wadagi wach kot, wadwaro ni mondo jo IBC ang'wen ka gichung standby kaka giwacho ni ni signatory margi ne ok oswon in. Adiera kata in mana ka in e group. Ka in e group to ka signatory matiye mamiyo gimoro dhi nyime. To ka onge gimo dhi nyime. Gimo dhi nyime signatory ko dhi nyime mana matiene ni ng'ano mano forgery mano kuol ready. Wasebedo gi kech mok wayud chiemo kwa paro baba. To ka koru baba siko en mana ng'ama ikwalo. Wang ni kiko doge kot mondo wayud gima diera. Jodak e kaunti ma Homa Bay medo jiw mondo nyakwe kendo gidhi nyime gi chendogi mag tich kaka pile. Wakwayo ni mondo gisik gi kwe mondo mi kata kochopo kama koro nyithindo dhi sikul to nyithindo odhi e sikul e yo makare. Jo matatu, jo apiko, jo wala duto te oyawo ohandgi mondo mi ji oyud chiemo, mondo ji oyud pesa ma ji nyalo konyore godo kinde ka kinde. Banka ogai mar Azimio Raila Odinga kwedo dwoko manogol kod IBC kendo singo madhi e doho. Jodak e kaunti ma Homa Bay ogolo paro mopogore, ka moko kwedo wach dhi e doho no endo, to moko to siro wach dhi e doho ka giwacho ni mano e yo kende mabiro miyo Odinga yudo ratiro mare ma giwacho ni ne omaye gi duol mar IBC. Ali Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Toklande kaka jatend piny moyier wuok tich jumani, William Ruto koro ng'iyo kaka odhi chako chopo singo mane omiyo jo Kenya e ndalo 100 tok kawo loch. Jaelieta chiwo ler e gigo mane Ruto osingo manyaka ochop bang' chamo muma kaka jatend piny Kenya. Kata poko chamo muma ayanga, jatend piny moyier William Ruto nigi mesa mopong' kalure kod chopo singo ne jo Kenya. E manifesto mare mane oyang tarik 30 mar dwe mar auchiel higani, Ruto noketo piny gik modwa timo e ndalo 100 tok kawo apis ka wach mane oketo mbele en duoko piny nengo ngima. You heard me specifically say 3 things: create jobs or employment, expand the tax base, and grow tax revenue. That is the strategy of our plan. Irito neno kaka odhi duoko piny nengo mar dak ka medruok mar nengo gik moko ochopo 8.3 e dwe mokalo kaluwore kod bech mo kod chiemo. We are committed as Kenya Kwanza to pull out the country from this storm. And we start with what we have. We strongly believe, from the recommendations that we've had, that the single most important asset that we have as a nation is our human capital. Madhi machiegni kod ngima moidho en singo mar loso tije kokalo jiwo ohenni kane owacho ni obiro keto omenda maromo bilion 50 higa ka higa mar siro ohendni. One more time, we will have our cotton industry up and running, and we can push that industry to another 100 billion shilling industry. Ruto bende nosingo mar duoko chien bech gige pur, kowacho ni mae dhi konyo e duoko chien bech chiemo mani malo. Ile mbolea mnanunua leo na shilingi karibu 7,000 tu. Tumesema tutarudisha chini kutoka 7,000 mpaka shilingi 2,500. E weche mag somo ahinya to yor somo manyasani mar CBC ikruok itimo mar rwako jopuonjre e skul madundo dwe mokwongo higa manyien. Irito neno kaka odhi keto chenro gi makare kanyakla kod ng'ama dhi mako migawno kosebed kigolo paro mopogore opogore e yor somo mar CBC. I want to thank His Excellency the President for having given me an opportunity to serve the children in both primary and secondary school, because those are the ones I've fallen in love with. And you'll see me moving around the country, hopefully until the day that we have a new head of state. Kedo gi mibadhi e wach machielo ming'iyo mondo tend William Ruto okedgo. Jatend piny mawuok Uhuru Kenyatta e chakruok higani nowacho ni piny Kenya lalo bilion 2 odiechieng' kodiechieng' mikwalo kod jotije sirkal.
Lipod riwruok mar Transparency International higa mokalo noyango ni piny Kenya nie namba 128 kuom 180 e pinje ma mibadhi okwako. Mise maduong' mar kampen Kenya Kwanza en gino mane gidendo ni bottom up, mane ng'iyo tero omenda ne joma yuto gi ni piny kokalo aguch omenda mane gidendo ni Hustler Fund. Hiyo Hustlers Fund iteremuke chini, wakina mama zetu na vijana wapate kuanzisha biashara na wapate kubadilisha maisha yao. Mpate pesa ya serikali ambayo haina interest, ambayo hautauliza security, ndio tuinue biashara ya kila mtu kutoka chini tukipanda nayo juu. Esingo giduto omenda dwarore. Penjo maduong' en kaka odwa siro chenro go ka budget hik omenda mahiga 2022 2023 nosekadhi. Kanyakla kod neno ni jo od bura mirwake tich juma manyien opodho budget mambalang'. Jaelieta, Ramogi TV. Nyakaramogi John kapod wadhi mbele kod weche manyien en ni gisani riwruok mar maendeleo ya wanawake chiwo twak margi kotudore kod chenro makoni kod kocha mabende notucha manotoka yiero mano bag kanyo tarik 9 dwe mar 8 higani. Wewa winjane kaka gitwaka kotudore kod gigo motenore kod yiero. Decided to do the right thing, that was to vote and wait for results. As to the other question, you are very clear, according to you, that my choice did not succeed. I have said, when the country settles down, we shall come back here and talk. I represent very many women. I have listened to them, thinking that we've been a bit quiet, and I have come here to say the few things I have said. So when the country settles down, we shall talk. How effective are your efforts to ensure women get position, both in elective positions and other? And by the way, do you attribute the success of the women in gubernatorial position at this election to your efforts or merely the efforts of individual women and the choices of Kenyans? I think all we did as a women organization was to do the call. The decisions of who votes who is very personal. This is a democratic country. And therefore, we don't want to sit here and claim that all these women is because of Maendeleo. We just want to say Maendeleo put a voice. And if our voice helped us get to where we are, then we thank God because we have the numbers to do what we really think we need to do for this country. And that is developing this country, Kenya. Yeah. Any other question? Mko na maswali mengine? Asanteni sana. Tumeshukuru sana kwa kuja. Tutaendelea. Nyakaramogi John manaka kisewinjo mano duonda maendeleo ya wanawake kabende agichiwo twaka margi mano tok yiero ama bende no bage pacho kae tarik 9 dwe mar 8 higani kabende duoko makamago no selanda yanga koda jakom mar IEBC mano Wafula Chebukati. Kawadhi mbele eni jodito mag UDA makitui kwayo jatend piny moyier William Ruto obiochop singo mage ewi bero uchumi kaka nitiere e oboke mar winjruok margi. Kane giloso e magawa moro e kaunti ma Kitui, joditogo opuoyo Ruto kuom bedo jaloch ka giwacho ni Kitui County en achiel kuom counties go mane omiye obedo jaloch. Giwacho ni e kin counties adek mag Ukambani, county ma Kitui emane omiyo Ruto kwan atamalo mamalo mag ombulu. Akabende giwacho ni giyie kuom Ruto ni obiro chopo singo duto mane ochiwo ne oganda ma Kitui. Joditogo bende okwayo Ruto mondo odew josiasa mag UDA mabende norema e kombe mopogore mane gilaro. Nataka kusema kama watoto wa UDA hatutaki kuwa watoto yatima. Tunataka tukumbukwe kwa sababu tulijaribu kutafuta kura. Wamama tulitoka kwa manyumba hata tukawacha mabwana zetu. Tulirudi baada ya siasa kuisha tukiwa tunatafuta hizi kura. Kwa hivyo nataka kumwambia president wetu na chairman wetu wa chama ya kwamba hao waheshimiwa walianguka, nataka wakumbukwe kwa sababu ni watoto wetu walilia na sisi mpaka dakika ya mwisho. Tunajua kuna yale makubaliano, tuliweza kukaa pamoja nawe, tukaandika chata yetu ya Kitui na ya kaunti zetu zote za Ukambani, na tuka agree yale mambo utafanya kaunti zetu na katika constituency zetu eneo mbunge zetu ukichukua kiti. Na tunataka kukushukuru kwa sababu
sababu tunajua hakika wewe uweka yale umesema na utimiza. Kwa hivyo tunajua sisi hapa Kitui yale yote tulikubaliana utaweza kuyatenda. Milka Wanjiru emio kende moyier kaka MCA e County Assembly ma Nyandarua e yiero maduong' mar higa mar 2022 manyorumo. Wanjiz kaka ong'ere e gwengego notemo matek moyudo kom makamano. Nolaro komno kod jomamoko abich. Wanjiru nochung' kod otiko mar UDA kendo noyudo ombulu 3,376 kuom ombulu 5,518 e yiero manobagi tarik 9 dweni. Wanjiru lero ni yore mag siasa okosebedo mayota. Nochako wuodhno higni 15 mokalo kane otiyo ne duond burano kendo wang'ni to nenore ni neno ni maratemo hape e komno mar siasa nobedo maber. Kapoko yudo komno nosetiyo kaka MCA mogwel e od bura mano ma Nyandarua ka wacho ni nokonye e ng'eyo gigo mabende otenore kod od bura. Osingo mar riwo mine mibiro wala e konyo chwalo agenda mag mine e od bura ma Nyandarua. Na mimi ndiye mama peke yake mwenye amepita ama amechaguliwa katika hii uchaguzi ya tarehe 9 yenye imepita katika kaunti ya Kirinyaga. Tuko na ward 20 na mimi peke yangu ndiye nilifaulu. Kwa hivyo tuko na wanaume 19 na mimi peke yangu mama, lakini natarajia kuna wenye watateuliwa ili wakuje kwa sababu ya ile affirmative action, ile representation ya wamama. Najua watakuja, tutapatana tufanye kazi, tusaidie Kirinyaga. Watu wangu wakiwa na shinda kila wakati, kama ni maombolezi, kama ni harambee za ugonjwa, kama ni harambee za shule, kama ni harusi, kama ni baby shower, kama ni ngima, walikuwa wananiona. Kwa hivyo hata wakati wa kwenda kuomba kura sikuwa na wakati mgumu wa kuenda kuambia watu mimi ndiye nani. Walikuwa tayari wananijua, hata wenye tulikuwa tunashindana na wao na wakaribisha wakuje tufanye kazi pamoja. Kawadhi mbele nyakwa Ramogi Juang wadhi nyaka e county no ma Kisii. Kama jodaka e boma ma Kisii sani medo kwayo oganda modake e alworano omed mana nyayo kwe e kinde ni mayiero e kuonde mopogore opogore koro orumo. Jodago ma Kisii mane loso kod Ramogi TV odiochieng' ma kawuono e bomano nowacho ni sani koro sa oromo mar jotelo mane oyier oriw wi jopiny ka giwacho ni singo mane gigolo ne jogo go kura ochop kare yo makare. Johala bende onyiso mor margi kuom ranyisi ni koro ohala osechakore e yo makare tok yiero rumo. Bende puocha kod pak ochiw ne jo Kenya kuom nyayo kwe tok lendo mar jatend Kenya. Sisi wacha tuwe watulivu na tuwache mambo ya kuserekea ati wewe ulikuwa Yuda ama ulikuwa Simio. We are not envious about Ruto. We are not envious about Raila. Hao wote ni Wakenya, sisi wote ni Wakenya, and then what we want to embrace ni tudumishe amani. Lakini tunataka amani idumishwe kutoka kwa IEBC yenyewe kwa sababu karibu commissioners wanne wote walijitenga. As we await for what is going to take place after this, as the Asimio said, they are going to challenge the petition. We hope that people to resume back in their businesses and the peace is there, and I'm seeing in Kisii people are coming back to normalcy, and I'm hoping things are getting better. So let us hope that even tomorrow students are going to resume back. Johera mag jogo mane olocho e yiero ma higani ikwayo mondo webago nyasi mathoth manyalo nyayo ichwang' e kind johera mag jogo mane olo e yiero. Kotelnegi kod jakom mar Isiolo Interfaith Network Sheikh Ahmed Set kod jalup County Commissioner ma Isiolo Samuel Gichoi, joditogo moriwo grube makedo ne ratiro mar oganda kod jogo mawuok e kamiti manyayo wechego mag kwe e sub-counties makono nopuoyo wach center mabende nolosi mar nyayo kwe e kinde yiero kama jodaka e gwengego ne nyalo chwalo lipot moramora e wi jogo machano chocho arita.
Tumesema kama washikadau ya kwamba tunahimiza wale ambao shinda katika hii uchaguzi wasiweze kuleta ile furaha ya zaidi kiasi ya kwamba ya kuudhi wale labda hawakuweza kwenda through katika hii uchaguzi. Kwa hivyo bado tunahimiza ili furaha zaidi pia isije ikaleta mizozo. Na kwa hivyo unaposherekea, tafadhali iwe sherehe ya amani, isiwe sherehe ya kuudhi wengine, isiwe ni sherehe ya kusumbua wengine, isiwe sherehe ya kuleta kero kwa wengine. Hiyo itakuwa dhambi. Tufanye mambo kulingana na taratibu za sheria ambazo tumepewa. Na wananchi hasa ambao pengine watataka kusherekea, sherehe mzuri ni maombi. Kwenda kaa chini, muombe Mwenyezi Mungu, muombe yule kiongozi ambaye amefanikiwa, ili Mwenyezi Mungu amuelekeze atende tendo la haki. Jodak sub-county Mabusia Jodak county Mabusia koronigi geno ni dhier biro rumo e county no kapo ni jatend piny moyier William Ruto biro chopo singo mar Hustler Fund. Jodago bende dwaro ni jatend piny moyier oneni atamalo 5 mar usuru michoko e tong' Mabusia kod Malaba opogne 10 county no mar ting'o malo chenro mage. Kotelnegi kod Edwin Oduya ma en jakanyo mar UDA e county Mabusia gin kod geno ni chenro mar bottom up biro tieko achiedhnade mar jogo modak kod dhiera e county no Mabusia. Raisi ambayo ni William Ruto atupatie mgao wetu wa kukua katika frontier border ya 5% ikuwa inabaki katika county ya Busia ili develop infrastructure ya Busia. Ajira ya vijana ambayo imekosekana kwa miaka imepita, vijana wetu watakuja na kupata ajira hiyo kwa sababu tunaamini kwa mfumo wa bottom up. Jambo la tatu ni kwa kina mama ambao tunatarajia pesa za biashara ambazo Mheshimiwa Ruto alituahidi, inaitwa Hustlers Fund. Hiyo Hustlers Fund iteremuke chini, wakina mama zetu na vijana wapate kuanzisha biashara na wapate kubadilisha maisha yao. Rais wetu ataitilia kipaumbele na watu watalipwa mshahara kwa wakati na madawa itapatikana katika hospitali na vifo zitapunguka katika kaunti ya Busia. Ramogi Tv giweche matimore county Mabusia go mwachopo godo e giko weche manyiena odiochieng' makawuono. Kata kamano weche manyien mamoko pod ibiro yudo e weche wa manyiena mag migago kaluwore ni jofwambo magwa ogoyo tache kor gwenge duto mapacho kae mar luwo ni weche mopogore opogore, obed weche go mag thieth, weche go mag somo kaachiel kod weche go mapod itimore e paw siasa. Mago weche duto minyalo bedo kod geno ni biro neno e weche wa manyiena mamoko mag odiochieng' makawuono. Ka kamano gikanye mwachopo godo e giko mar chenro marwa mar rupinyo kinyi makawuono ka bende wasebedo kodi chakre saa 12 mar okinyi nyaka sani. Aneno kodong' mana dakika matin kende to chopo kanyo saa 6 mar odiochieng'. Elo Cleophas Oluocha kaachiel kod jogo duto ma bende oneno ni chenro ni obiro ni e yo makare, mano moriwo producer marwa kaachiel kod director marwa, jogo picha kod jogo duol. Wagoyo ni erokamano ahinya kuom kete mana e Ramogi TV. Nyaka kendo waromo odiochieng' makiny, oriti masani, nyinga Joyce Oduor. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Mungu Baba twaomba
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina najulikana kama Rafton Mr. Iggy, na kama ungependa wimbo wangu Mungu Baba iwe sikiza tune yako, ni rahisi. Bonyeza *811*380# na ukumbuke sikiza na Citizen ndiyo nyumbani kwa wasanii wote. Big leagues are back. Enjoy boosted odds on the English Premier League, the French Ligue 1, the German Bundesliga, La Liga, Italian Serie A, and many top leagues only on Shabiki.com. Kuwa Shabiki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416.